Temane university mapinygi. Hebu jaribu hizi za chini. Nikech University of Nairobi Sababu University ya Nairobi iluongo ni University of Prestige inaitwa University of Prestige in Africa, kati ndani ya Afrika, not only in Kenya. sio Kenya peke yake. Koro donje ok yot. Sasa kuingia sio rahisi. Koro akoni manyane Hebu tafuta piny koni. huku chini, Ang'o mane nenore? kitu gani kilionekana? An naneno Mi niliona ni koro ok nyalre. haiwezekani, To wach manowachona, lakini neno lioniambia baba par kaka iselemo. Duong' odog na mina. Par, kumbuka, par kaka isejiwa. kumbuka jinsi umenihimiza Kibiro sikul ukienda shuleni kuma nasome nilikosoma, nijiwa ulinihimiza Nairobi University. Nairobi University. Mane kaka nijiwa. Hivyo ndivyo ulinijihimiza. Baba okaloki. Asibadilishi. Winter Prova. Ah, Winga Moshaka. Awinjo osiepna. naishi rafiki yangu, Ang'e ng'ama kelo wuoth. namtambua mwenye nimemleta safari. Koni biro nyalore sekend achiel. Itawezekana kwa sekunde moja. Awinjo kachung' e nyim mach moro. Nimesimama mbele ya moto Jal manoloko siganda. aliyebadilisha hadithi yangu. Jowadwa siganda ne rach. Hadithi yangu ilikuwa mbovu, Jachode sigandi ok ber. rati hadithi yake si nzuri. Iwena baba. Japuonj noloko siganda. Mwalimu akabadilisha hadithi yangu. Mamine na nok oyie. Ah, ndugu zangu hawakukubali, Ikoni nyathiwa. wakasema ndugu yetu, Kata koro ya Nairobi nowari. hata kama unatoka mjini umeokolewa, Gima wang'eyo ni omiyo owari koro. unachojua ulimefanya ukaokolewa, Nikech ionge tich. sababu hauna kazi. Wang'e ni kinwang'o tich. Unajua ukipotea kazi Ibiro duogo e dinwa ni. utarudi katika dhehebu letu. Mar SDA ni. Ah, hii ya SDA. Akoni jowadwa. Nikasema wenzangu, Giserito mondo adogi. ah, wamengoja nirudi, Oh, pok adok. sijarudi. Nikech ang'o? Sababu gani? Osenyalorena. Ishaniwezekania. Kata ji neno ni ok nyalre. Hata wakiona haiwezekani, Taseneno gi wang'a. nishaona kwa macho Kaka nyalore. kama kumbe inawezekana. Haleluya. Amina, Kare nyalore. kumbe yawezekana. Ema janabi. Nabii, Wach janabi neno la nabii mar Zakaria. Zakaria Donjo e iya sani. inaingia ndani yangu, Kawinjo ka dichuo ni lero. nikisikia huyu mume akieleza. Haleluya. Amina, Ni onge kwo hakuna kurehemiwa kuom nying moro. kwa jina lolote. Awinjo Nasikia, tapenjora. najiuliza. Haleluya. Amina, Ni onge kwo hakuna rehema kuom nying moro. kwa jina lolote E polo, mbinguni, e piny, duniani, e bwo lo, chini ya ardhi, e bwo nam chini ya bahari, ma ji nyalo resore. watu wanaerehemiwa. Mak mana, Isipokuwa, mak mana isipokuwa nying achiel jina moja mosechiw. ambalo limepeanwa, Ah, nying achiel, jina moja, nying no hilo jina noloko siganda. litabadilisha hadithi. Wawuo kuoma jomaler. Acha nienene kwangu. An ang'e yalo injili kawuoyo kuoma. Kuhubiri injili nikijiendelea. Nikech adwaro bedo ranyisi Nataka niwe ishara mar wach mayalo. wokovu ambao nahubiri. Agone Yesu erokamano. Amina. Aneno wang' moro. Nimeona 2007-2008. Mwaka wa 2007 2008 Lweny manowuok nikech election. Vita iliyotoka sababu ya kura. Haleluya. Amina. Ka min nyathini nobiro Nairobi. Kama mama huyu mtoto alikuja Nairobi E wach mana mowuok e dhoga. kwa neno ambalo lilitoka kinywani mwangu, Ni ng'ato dware mondo omiye tich. mtu yamtaka kumpatia kazi. Haleluya. Amina. To wadak e boma Oyugis. Tunaishi kule Oyugis, To lweny pok nokwe. hakukwa vita iko imetulia. To ng'ano be okase nikech osetimo driving. Sababu huyo mtu amemkaza, amepitisha fanya driving, Ni mondo obi omiye tich. aje ampatie kazi. Takoni dhi adhiya. Nikamwambia enda tu, Kaka nodhi. jinsi alivyoenda, Kanoduogo. aliporudi E chieng'e manonegie MP ma Inamoi Borabu. watu ambao waliangamizwa kule Inaboi. Koro lweny nowuok e kind jo-Kisii gi jolang'o. Vita imetoka kati ya Wakale na Wakisii. Mtoka mana giidho Gari ambao waliabiri mar ya KBS KBS notoko ochakore Kisumu Nairobi ka. ilipasuliwa kuanzia hapa Nairobi, Giringo gi mtoka maonge windows. wakakimbia na gari ambayo haina madirisha. To ka gichopo Borabu Wakifika Borabu, to ogochona. ananipigia Okona ne baba nyi Fidel. akaniambia, baba Fidel, Atho. nimekufa Kama koro agikeni. mali nimefikia. Joluo te ma wan gi gari. Wajaluo wote tuliokuwa nao garini Igole gari. wanatolewa ndani ya gari, Ting'ado gi beti kaneno. wanachinjwa nikiona, Tidire mach. wanatupwa motoni. Wuo jaduong' atho. Nimekufa, Ombo naringo. nilikimbia Adhi e stage ma Oyugis. nikaenda kwa stage ya Oyugis, Wiya popni. kichwa kimetokota, Apenjo manamba. na uliza makanga Borabu ni kanye? Borabu iko wapi? To gimoro kona niya, Kitu kikaniambia, penjo mipenjo jogi hii swali unauliza hawa ok bi konyi. haitakusaidia. Ring idog ot, Kimbia nyumbani ilem. uombe. Achaka ringa dok ot, Nikakimbia nikaenda kwa nyumba. kadok e bedroom, Niliporudi chumbani nalemo. nikaomba, Malonyo lepa. nikavua mavazi yangu. Ombo mane am lamo mango lamo kan gi kora nono. Hiyo ndio maombi niliomba ya kwanza nikiwa kifua wazi. Nalemo kaninda taro. Niliomba nimelala chali. Ma joma nwadage landi ochich. Walioishi nasi kwenye ploti Ang'o wakajiangalia. motimo jayalo? Kitu gani kimemtendekea mhubiri? Chiege ni ok otho. Mke wake ameaga. Kachaka go sime kaninda taro. Nikipiga simu nimelala chali. Mteja patikani kwa sasa. Mteja hapatikani kwa sasa. Wacho ni my God. Nikasema Mungu wangu. To chir moro donjo na wacho Ah, niya. Nikapatwa na ujasiri. Dhi adhiya nyime kilemo. Endelea tu na maombi. Dhi adhiya nyime kilemo. Endelea tu na maombi. Nyithindo kowinjo kalamo ne min-gi, Watoto waliposikia nikiombea mama yao gin giringo, wakakimbia, giwuok e ot, wametoka nyumbani, gichako kone jirendegi, wakaanza kuambia majirani, mama otho, mama watu wameaga. dhoot aloro gi iye onge madonjo. Mlango nimefunga na ndani hakuna mwenye anaingia. Naluongo Yesu Nilimuita Yesu manyalo reso ng'ato, ambaye yuweza rehemu mtu, manyalo chung' e kindi gi tho. ambaye yuweza simama katikati ya pengo. Nalamo Yesu, Niliomba Yesu nying achiel ma ji nyalo kuoye. kama watu watarehemiwa. Nakone niya, Nikamwambia ya kuwa borabu bor, Borabu ni mbali, ok anyal chope. siwezi nikafika. Jolweny makoma magini Ah, nilisindikiza mama, be owachonegi niya, wakaambiwa kwamba kama wagikeno, ah, mali tumefika, dhiuru kendu, endeni peke yenu, lweny no ok wadhiye. vita tuendi. To dhoga nowacho, Kinywa changu kikasema ka jolwenj Kenya kama wana vita wa Kenya oringo lweny, wamekimbia vita, polisi oringo lweny, polisi wakakimbia vita, Nyasaye, Mungu malaika malaika mag polo bidang' ring lweny. O duong' odok na mina. Kaka nalemono, nilipoomba Nyasaye took over. Mungu akachukua usukani, God took over. Mungu akachukua usukani. Nitie Nyasaye Tunaye Mungu manyalo donjo ambaye yuweza ingia kama jolweny owe lweny. Bali wana vita wameacha vita. Haleluya. Amina. Kokawo seche ariyo Kuchukua masaa mawili, to sime ma miteja cha ile simu ilikuwa mteja gochona ikanipigia, Baba Fidel, Baba Fidel, ayudora Kisii. nimejikuta Kisii. Akonti yudori Kisii nade? Unafanya nini Kisii? Nitie weche manakono Jehova. Kuna maneno niliambia Jehova, Chiega ni mke wangu huyu wayalogo injili ujili naye ujili nyaka tho. hadi kifo. Sema nalemo noombo. Wakati nilipoomba Nakono Nyasaye niya, niliambia Mungu ya kuwa an ok adwar dhako motho. mimi sitaki mke ambaye amekufa, Adwaro chiega ka ngima. nataka mke wangu akiwa mzima. Jowadwa ka chunyi ler, Wenzangu, kama moyo wako ni safi, kiwuotho gi warruok, unatembea na wokovu, kar inyalo miyo Nyasaye wach. unampatia Mungu neno, Inyalo miyo Nyasaye condition. unampatia Mungu masharti. Nako Nyasaye Niliambia Mungu, par singruok kumbuka agano mane watimo kodi ambao tulifanya nawe, ni dhako ni wayalogo injili mke tunahubiri naye injili nyaka giko. hadi mwisho. Ok adong' kenda, Haki peke yake, ok odong' kende. haki peke yake. Jehova Jehova. adware kongima. Namtaka tu hai, Agone Nyasacha erokamano manokelo dhako kangima. alimleta tu hai. Owacho niya, Anasema ya kuwa an Kisii. niko Kisii. Ang'o muonge go e ot? Ni kitu gani hamna kwa nyumba? Akoni weri gi gima waonge go. Nikasema achana na vile tuna In ringi bi oyugi. wewe, kimbia uje Oyugis. Kane ochopo pimona kaka ne giwuok e tho. Alipofika akanieleza jinsi wametoka katika kifo, Mama man gi nyathi marom kama matin, ing'ado ng'ute tibole gi nyathine mach. na mama mwenye alikuwa hivi na mtoto akakatwa shingo na akarushwa na mtoto wake kwenye moto. To nyathi ywak ni mama wananichoma, Mtoto mama analia, wananichoma. mama wananichoma. Koringo wuok e mach chako dire mach. Akikimbia akitoka kwa moto akarejeshwa kwa moto. Emomiyo okona ni baba tho. Ndiposa akaniambia baba, nimekufa. Nitiere Nyasaye Kunaye Mungu mabiro chung' e kindi kod tho. ambaye atasimama kati yako na kifo. Obed tho manyulani oloso. Iwe ni kifo imetengenezwa, Amina. amina. Obed tuo moundi Iwe ni ugonjwa umeundwa gi wiye madalau. na vichwa vya kwenu, Obed dhier iwe ni ufukara molos to luwo bang'i Nairobi. imetengezwa ikakufuata Nairobi. Kawuono Leo nitie Nyasaye kunaye Mungu manyalo chung' e kindi ambaye yuweza kati yako kod dhierno. na ufukara huo. Obed tuo momako dichuo. Iwe ni ugonjwa umeshika mume. Haleluya! Amina. Mano sigana maodu. Hiyo ni hadithi ya kwenu. Ayalo ang'o? Nahubiri nini? Biro nyalore. Itawezekana. Nonyalore na. Iliwezekania. Naneno gi wang'a. Nikaona kwa macho. macho, Pod amulo gino gi lweta. Bado nashika kwa mkono, Nikech nonyalore. Sababu iliwezekana. Iwinjo. Wasikia, Obed gima olosi. Iwe ni kitu kimetengezwa E wi lo motwo. Juu ya ardhi, Olose ei lo. Ikatengenezwa chini ya Kata olose kanei. Ama imetengenezwa nyumbani mwako. Kata jirende molose. Ama jirani wameitengeza. Haleluya. Amina. Kata joywaruok mag lemo mag dine molose. Wakulia wameitengeza. Ni mondo oduok oduma piny e lo. Ili warudishe huduma Nitiere Nyasaye Mungu mabiro chung' ambaye atasimama e kind gima olosi kati ya kitu kimetengezwa kaachiel kod in. Na wewe. Nikech Nyasachwa Sababu Mungu wetu paroga muma anakumbuka agano mawacho niya ambaye linasema onge gir lweny molosi kuna silaha ya vita imetengezwa mano inyi kuumize mano inyi ambacho kitakudhuru. Onge bura Hakuna hukumu manodonjnie ambao utahukumiwa to ka gidonjoni na wakikushtaki in ing'adnegi bura. Utawahukumu. Koro abi an mana gi penjo. An mana gi penjo. Niko tu na swali. Ka gima kama Kama kitu kama hiki nenore kinaonekana ka gima tek ni kana kwamba kigumu ne jomudongo kwa mliobaki nao gisegoye mbaka washapiga gumzo. ibi ng'e gino Je, wajua hicho kitu? kama ibede ni ing'eye Bali umeketi unaijua. Daktari nokoni Daktari akakwambia mama ah, mama mwapimoni ah, hii tumepima to onge yadhe haina dawa onge gadhe haina dawa mwamini ah, tunakupea gaya gaya tunaituliza tu gaya gaya tunaituliza. Mano ripod ng'a Hiyo ni ripoti ya mar daktari ni ripoti ya to daktari. wakelo ripod ng'a Ah, ripoti gani? Ripod Yesu. Hata ripoti ya Yesu. Haleluya. Amina. Ok odewore Haijalishi gima daktari kile ambacho daktari owacho ne dhako moro amesemea mke. Ok odewore Haijalishi gima juoga kile mganga osewacho amesema e dalani katika boma lako. Ok odewore Haijalishi gik manyuola mambo ama ukoo wacho kuomi wanasema juu yako. Ineno Waona be we chandori usifadhaike ni wuotho ati unatembea ni penjo ji niya unauliza watu ni jogi wacho kuoma ang'o au watu wanasemaje kwangu. Aa, La, ng'ama owar mlokole en oidho malo yeye yokwea to penj Nyasaye anauliza Mungu iwacho ang'o kuoma wasemaje kwangu. Ng'ama owar Mlokole ok chandre gi ji afadhaiki na watu ni jogi wacho ang'o au kuoma watu wananisemaje. An gima chanda Mimi kinachonisumbua Nyasacha to wacho ang'o nisemaje. Kuoma Amina. to Nyasaye wacho niya ayayayayayayayaya Nyasacha to wacho niya Mungu wangu yasema be ni gima kama iwe ni kitu kama hicho gima kama kitu hiki wabiro manye tutaitafuta ma kata opondo ombo hata kama imejificha gima kama kitu kama hichi mago nyathi dhako moro piny inashika mtoto wangu anaanguka onge ni ndulme inaitwa kifafa. Mano wach daktari Hiyo ni neno la daktari. gima kama Neno kama hili. Haleluya. Amina. Iluonge ni tuo mane Inaitwa ugonjwa gani? Ni diabetes. Ati sukari. Jo kisungu nobatisogi Watu wa kizungu wakaibatizwa. Haleluya. Amina. Ni diabetes. Ati sukari. Moro giluongo ni hypertension Wengine wanaita msukumano wa damu. moro giluongo ni prostate cancer. Wengine wanaita kansa saratani ya An batiso mar joso kizungu hizo batizaji za kizungu omiyo tuoche imefanya maradhi ok chanda hazinisumbui. gima chanda Kinachonisumbua teke polo nguvu duniani kende piny na mbinguni osemiya ishapewa. Omiyo dhiuru Ndiposa nendeni uyal wach maber ulihubiri neno Ng'ama oyie aliyeamini ng'ama mwenye oyie taamini biro nyalore nde itakuwezekania. Ng'ama oyie Mwenye ameamini biro loyo atashinda. Ng'ama oyie Mwenye ameamini biro tony atashinda. Ng'ama oyie ibiro ting'e malo Atainuliwa. Ng'ama oyie ibiro lok sigande Badilisha gumzo yake. Ng'ama oyie Mwenye ameamini Ng'ama oyie mwenye ameamini awacho ang'o nasemaje? Nyasaye kobiro Mungu akija ok one angalii be ok odew kama ajali sigand dalau hadithi ya kwenu Your background kule kwenu does not matter haijalishi to God. kwa Mungu. Haleluya. Amina. Kaka dalau chalo Jinsi nyumba yako inafanana. rima shaka ya baba baba agone Yesu erokamano kaka dalau chalo Jinsi nyumba yako inafanana. kaka kama nonyuolie chalo Jinsi mali ulizaliwa inafanana. ok odewore Haijalishi. Haleluya. Amina. Terauru mos ombo pok alero Bado sijaona. araba shaka ya baba baba ok odewo my God jogi tama yalo oh my God ok odewore Haijalishi. gima ni dalau Kile kitu kiko kweli. ok odewore Haijalishi. gima okunyo e bwo kitanda Kima kilikitanda. kata okunye kanye Kama imechelewa. ok odewore Haijalishi. ka wach obiro Nao nikikuja. kobiro Neno ikikuja. kobiro Ikikuja. kobiro Ikikuja. Oh. My God! My God! My God! Biro nyalore! Itawezekana. Biro nyalore! Itawezekana. Sasa sasa hivi. Aye Nyasaye. A Jehova. Baba. Baba. Baba baba baba. Jehova Jehova Jehova. Baba baba tenda. Jehova tenda tenda. Mungu wangu tenda. Jehova tenda. Jehova tenda. Baba tenda. Siku ya leo inawezekana, inawezekana. Siku ya leo inawezekana. Sasa inawezekana. Wakati wa sasa inawezekana. Sigand ng'ato iloko, Hadithi ya mtu inabadilika. sigand ng'ato iloko, Hadithi inabadilika. sigand ng'ato iloko. Hadithi inabadilika. Lema lema, Omba tu. lema lema, Omba tu. weol. Hey. Sigand ng'ato Hadithi za mtu iloko, yabadilishwa. sigand dhako moro Hadithi ya mke iloko, yabadilishwa. sigand nyako moro Hadithi ya mke iloko, yabadilishwa. sigand dichuo moro Hadithi ya mume iloko. yabadilishwa. E nyalore, Inawezekana. biro nyalore, Inawezekana. biro nyalore. Inawezekana. Sigand nyathi Hadithi ya mtoto manonyuol ka momo ambaye alikuwa bubu kawuono siku ya leo iloko sigana. inabadilishwa. Sigand nyathi Hadithi ya kijana manonyuol ambaye alizaliwa ka ok dhodhi kama nyonyi biro nyalore. inawezekana. Sigand nyathi Hadithi ya msichana manonyuol ambaye alizaliwa ka jo arieyo kama anayejijua biro nyalore. inawezekana. Eh! Erokamano Yesu, Ni asante Yesu, erokamano Jehova. asante Jehova. Kawuono lok sigand kanisa. Leo badilisha hadithi la kanisa. Bia bia Nyasachwa Karibia Mungu e wangu dala ma Nairobi, hapa mjini Nairobi, Dandora Phase 4. hapa mjini Dandora. Lok sigand minena, Tubadilisha hadithi ya wamama, lok sigand jotich ni Jehova, badilisha hadithi ya wamama, lok sigand jotich nigi Jehova. badilisha hadithi ya wazazi, Nyasaye lok sigandgi, badilisha hadithi zao, loka loka sigandgi, badilisha hadithi zao, loka loka sigandgi, badilisha hadithi zao, nyaka nyithi sikul, hata watoto wa shule, loka loka sigandgi, badilisha hadithi zao, yawuoyi kod nyiri, hata wasichana na wavulana, loka loka sigandgi, badilisha hadithi zao. mae odiochieng' Ndio wakati Jehova Jehova obiro loko sigana badilisha hadithi e ot moro. katika nyumba fulani. Jehova Jehova obiro loko sigana badilisha e hadithi dala moro. bomani moja. Jehova Jehova obiro loko sigana badilisha e hadithi kanisa moro. katika kanisa. Jehova no Jehova huyo pok oriambo pamoja na ngai okone Musa anamwambia Musa, an ok an dhano mimi si binadamu, be ok an wuod dhano mimi si mwana wa madariambe anaweza danganya. an kawacho Mimi nikisema atimogo natenda kila an kawacho nikisema achopo kare timia. kawuono kawuono biro nyalore kawuono kawuono biro nyalore kawuono kawuono biro nyalore kawuono biro nyalore. Inawezekana. Hey. Oh, Yesu yaye. Erokamano Yesu. Ni asante Yesu. Erokamano Yesu. Nakushukuru Yesu. Baba bia bia. Baba zuru tu. Kirikadwa kod ng'wono mari Baba. Utufunike na neema wako. Baba kirikadwa kod ng'wono mari Osana. Tupite na neema wako. Baba kirikadwa kod ng'wono mari jatelo. Tupite na neema yako. Jehova kawuono Jehova siku ya leo. okinyi ni kirikadwa Baba Asubuhi usitupite Baba yetu. ma ok itimo maber. Kama hujatenda wema. Hey. Ngiyanika. Ye Nyasaye yawa. Baba kirikada. Baba bimondilona. Baba bimondilona. Erokamano Nyasachwa. Nakushukuru Mungu wangu. Baba wagoni erokamano. Baba, tunakushukuru. Ibiro mar loko sigandwa. Ukikuja kubadilisha dini zetu. Gimotamo chuo. Kila bali imeshinda wanaume. Motamo daktere. Ambaye alishinda madaktari. Manyota majuoke. Ambaye alishinda hata waganga. Aneno gimokeli Yesu. Nimeona yale imekuleta Yesu. Go rubber stamp. Wewe timia urudi. E sigana milokono. Katika ile dini unabadilishwa. Baba go rubber stamp. E ngima milokono. Go go rubber stamp Jehova. Baba go rubber stamp. E sigana milokono. Baba manyien. Chuo timo neno manyien. Mon timo neno manyien. Baba koro go rubber stamp. Baba go rubber stamp. E sigana moloko. Aneno lwet Yesu. Ogo rubber stamp. Aneno lwet Yesu. Ogo rubber stamp. E ngima moloko. Yesu. Ogo rubber stamp. Ogo rubber stamp. E ngima moloko. E sigana moloko. E ot moloko. E tuo mochango. E lweny moloyo. Lwet Yesu. Aneno lwet Yesu. Ogo rubber stamp. Ogo rubber stamp. Ogo rubber stamp. Lwet Yesu. Ogo rubber stamp. Ochwado rubber stamp. E ngima molokono. E lweny moloyono. Lwet Yesu. Osegoyo rubber stamp. Osegoyo rubber stamp. Osegoyo rubber stamp. Ni en motimo. Sababu yeye ametenda. Nikech onge kuo Sababu hakuna kuokoka kuom nying moro. kwa jina lingine, Gimomiyo Yesu kwa jina la Yesu, mondo ogo rubber stamp. ili apige amri, Nikech onge sababu hakuna kuo kuom nying moro. hakuna ukunya kwa jina lingine. Iwinjo? Je, wasikia? We manyo kuo. Wacha kutafuta kuokoka, We manyo resruok wacha kupata kuelemewa kuom joka dhano. kwa watu wa binadamu, Resruok wa ili rehemu kwetu a kuom Jehova. toka kwa Jehova. Kawuono biro ng'ere Leo itajulikana nyithind Nyasaye wana wa Mungu gin ng'a gini, kila nani, giwuotho nade, wanatembea vipi, gitimore nade. wanafanyaje vipi. Jehova emowacho. Jehova amesema, Haleluya! haleluya, Ni gima ok nyalre no. haiwezekani. Kawuono Kwa siku ya leo abiro reso mimi nitarehemu joga watu wangu, kagologi nikiwatoa milambo mpaka ule mambo gi nyandwat, nikitekelea hizo podho chieng' hata usiojua gi wuok chieng' na ukutoka jua taterogi kanye? peleka wapi? Jerusalem. Yerusalemu, Jerusalem Yerusalemu, dala loch. mji wa Jerusalem Yerusalemu, dala duoko. mahali kuna jibu. Jerusalem Yerusalemu dala loyo. ndiye ushindi. Ema jogo wacho Ndipo Jehova kaseresogi anaweza rehemu, taterogi Jerusalem. peleka Yerusalemu. Yesu wacho Yesu anasema norango wang'gi tir. alikitanga watu, Norangogi aliwatazama to wacho akasema kuom ji kwa watu ok nyalre. haiwezekani, Ok nyalre haiwezekani, nikech sababu dhano wa binadamu ok nyal hawezi warore kende hawezi kuokoa yenyewe. mak mana lakini Nyasaye Mungu mwenyewe ema nyalo ndipo anaweza gik moko duto. kwa vitu vyote. Hey, Nyasachwa. You must have your testimony today. Unapokuwa na ushuhuda wako leo, God is making a new testimony. Mungu anatengeneza ushuhuda mpya. Our God is the manufacturer of our testimonies. Mungu wetu ambaye anatengeneza ushuhuda wetu, He is manufacturing a testimony for somebody. anaandaa ushuhuda kwa kila mtu. Prepare for your new testimony. Kuwa tayari kwa ushuhuda mpya, Prepare for your new testimony. tengeneze kwa ushuhuda mpya. I see my God Naona Mungu wangu is placing a testimony anabariki ushuhuda in somebody's tongue. kama mtu wote anasema My God, Mungu wangu hallelujah, Bwana wina is placing a testimony, anakubariki ushuhuda, a new testimony, ushuhuda mpya, a new testimony, ushuhuda mpya, a new testimony, ushuhuda mpya, a new testimony ushuhuda mpya of what God can do yote watu that no man can can do. Yale binadamu hawezi. Somebody, Ah, inawezekana. somebody, Ile mtu somebody, mtu get your new testimony. chukua shuhuda yako. Get your new testimony. Chukua shuhuda yako mpya. For God Mungu who is in heaven aliye mbingu answers our prayers. anajibu maombi yetu. We have a God in heaven Tunaye Mungu mbinguni who answers ambaye anajibu our prayers. maombi yetu. Our God Mungu wetu is never limited. Mungu hawezi kupunguka. Our God Mungu wetu is not limited. hajapungukiwa. But man Binadamu is limited. amepungukiwa. But our God Lakini Mungu wetu is limitless. hajapunguka. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, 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 Baba. Baba, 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 Baba. Baba utusaidie. Baba uturehemu. Baba na uturehemu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Uono donge anika korariti Nyasaye awa bimondi konya. O Yesu donge an ka korariti Nyasaye awa bimondi konya. Donge an ka korariti Nyasaye awa bimondi konya. O Yesu donge an ka korariti Nyasaye awa bimondi konya. Yesu donge an ka korariti Nyasaye awa bimondi konya. O donge an ka korariti Nyasaye awa bimondi konya. Donge an ka korariti Nyasaye awa bimondi konya. Haleluya. Agone Yesu erokamano. Nashukuru Mungu. Iwinjo Je, wasikia? wane malo ng'ato gi ng'ato. Wacha tuinuke kila mmoja. Jomoselamo modok obedo piny oane malo. Wale wameshaomba wameketi wainuke. Kiselamo moromi idok bedo piny koro we bedo piny. Kama umeshaomba usikae chini, amuka. Pod wan e harakati mar winjo Nyasaye kaka timo. Bado tunayo katika harakati ya kusikia kile jinsi Mungu anafanya. Agone Yesu na erokamano. Nashukuru Yesu wangu. Adwa mondo ang'i wang'i tir mondo anyisi. Nataka ili nione niangalie macho yako nikuambie. Akoni gima Nyasacha wacho. Nikuambie yale Mungu wangu wanaosema. Nitiere gima Nyasacha wacho. Kila kila ambayo Mungu wangu wanaosema. Nitiere dhako moro, nyako moro, wuoyi moro Kuna mke mmoja msichana ama kijana makadhe gima tek. ambaye anapitia kwa magumu. Dhakono gino tamo chuore. Mke huyu ameshinda hata mumewe. Gino tamo pesa manie bengi. Imeshinda hata fedha yako mengine. Otamo pesa mar mama mboga. Imeshinda hata pesa ya mama mboga. Otamo pesa mar jua kali. Imeshinda pesa hata ya jua. Otamo pesa mar mshahara. Imeshinda pesa ya mshahara. Gima wuoyo koro otamo pesa mar profession misesomo. Ile jambo imesema imeshinda ile pesa ya ile kitu ambayo umesoma. Awacho ni ng'ato ka ng'ato